Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga osingo mar neno ni yedhe kod mwandu duto mag thieth oyudore e ute thieth duto ma kauntino. Kanoloso e kinde manotimo limbe e od thieth mar rufaa ma Homa Bay, Wanga nowacho ni tende biro keto maino e neno ni gichiero chenro mag thieth mondo mi okel fuong'ruok ne jotuo kod jochiw thieth e kaunti ma Homa Bay. Wanga nomedo lero ni ok en gima ber ni ji Homa Bay siko chandore kamanyo thieth e counties mamoko ka jothiw thieth bende osachgi lewo e kinde ka kinde. Noloso e odiechienge mokwongo e apisi kaka gavana ma Homa Bay mar ariyo. More fast and no need this another procedure. All is natural. Gima wawacho ni mokwongo nyaka ka ng'ato biro e osiptal oyud ka yath nitie ang'o e osiptal. Mano e gima duong' mwadwa ni wachak. Kaeto wabro keto gedo, medo bero kaka osiptandwa dhi. Koro mago te wabro loso. To ok wabi mana referral ka kende. Wabro timo e osiptende wa te manie kaunti mangima. Gima wadwa wacho ni wadwa keto mainowa e weche mag thieth. Wadwa keto mainowa e weche mag thieth nikech oganda ma maonge gi thieth en oganda ma koro ok inyal konyo. Ok wadwar kaka nawacho ni mondo jowa owuog Homa Bay ni dhi thiedhgi Kisii. Afadhali iwach ni koro ibedo referred Kenyatta. E weche mamoko bende en odiechieng' mokwongo e apisi mare, gavana manyien ma Kericho Dr. Eric Mutai ogolo chik ne jotend yedhe e kaunti.